Gini luore gi kitgi opogore gi kaka their makeup, their structure and the etc. Vaccine mar COVID kata ne yudo up to booster, to ok nyal protecti against influenza A, H3 and 2. Ok nyal protecti. Koro nyaka yuda vaccine mar influenza A, H3 and 2 no. Ene ma nyaka yude, koka ibiro bedo ka in kare. Ma vaccines go nitiere facilities. Kidhi to ibiro bedo assisted. To vaccines gi ka nono nikech ma corona bende ni ka nono. Ta kede mago mag influenza yudo gino ne ute thieth. System mar Kenya vaccines ok charge ga. Vaccines ok charge ga. Save for maybe anti-tetanus, maybe mago, but most of the time government facilities ok charge ga vaccines. Ero kama na inya daktari donga somo ko kumote mabende ntiere kaindi bange abro bedo ka winjo pachi mogik mano kotendre kod puonje mabende wapuonjo oganda okinyi makawuono ntiere brother Kuku George iwacho ni wuok thim licho inga i county